President Ruto e go mbaka gi jowa matindo. Nyisogi ni nitiere tije mantie affordable housing. Jo boda boda wagogo mbaka ni kaka jo boda boda uchung' e weche mag wuoth, ukowo ji kowuok e chiro kadok e mier. Ere kaka unyalo timo tiju ni mondo okelnu ber kata okelnu ohala. But ei joma tindo gi, mana kaka nitiere ei joma dongo, nitie ji achiel ariyo ma samoro timbegi richo kata jonjore. Ere kaka watudore kod jowa matindo gi mondo wagol joma timbegi richo gi waket obed joma beyo, to joma otamo wang'wa bende polis okaw negi hatua mondo oluw godo ang'o? Oluw godo chik. Thoth jowa samoro pod nigi wich machien kacha mane PS kata minister kowacho to koro polis go masarut to dhi mbele. President Ruto e jatelo mokwongo donjo e ofis to gimotimo day one bang' keto muma piny en kelo pogruok kata independence mar polis kaka katiba ma wantiere godo timre nade dwaro. So onego jotendwa mag josiasa kata jotelo mamoko kik kaw kinde ni samoro jowa matindo gi nikech gionge gima gitimo mondo wati kodgi e yor kelo tulo kata goyo jomoko. An kinde mathoth anyiso ga jowa matindo ni ka nitie jasiasa moro ma kamoro ok ihero kata chunyi ok dwar, koluongo bura kik idhiye. Rit mar ng'ati mihero no mondo itim nade? Mondo idhiye. Nikech onge kaka thurwa nyalo dongore ka ok wabedo joma ohero kwe. Kaeto ok wanyal dongore ka wan thurwa ji ohero weche mag maundu, ma ji gore, ma ji lawore, ma ji chuore kata gi pala kata ji negore. So an gima chung' ne maduong' en ni ere kaka wanyalo medo yawo nafas mag tije ne jowa matindo. Ere kaka wanyalo yawo medo nafas ne mag somo ne jowa matindo. And ere kaka wanyalo bedo ni wago mbaka kinde ka kinde nikech ok wanyal bedo ni wan jotelo to ok warad gi jowa matindo. Ok watimnegi gima iluongo ni mentorship. Ok wanyisgi ni mae yo maber, mae yo marach. And ne ogandawa ni wan gi kinde maber ni bang' higni mang'eny nyaka ne Kenya yud uhuru, wan gi jatelo ma ong'eyo ni oganda joka nyanam nitie, onego pangnegi weche mag tije, onego pangnegi weche mag dongruok. Kigero barabara to wanyalo kwanogi. Ka gin weche mag ohala, wanyalo wacho. Ka gin chichni migero ne minewa, wanyalo wacho. Omiyo akwayo kata asemo jothurwa ni kik wayie ne josiasa kata jotelo gibed mathurwa kata maa kuonde mamoko mondo obi okik itwa gi weche mabiro golowa mabor gi dongruok ma President Ruto tayo e Kenya ka. Wachni mogik ne nyikwa Ramogi. Ne nyikwa Ramogi, wagik e sama koro weche mag siasa osechako ringo nikech yiero biro higa manyien. To kaluwore gi kama wasechope gi President Ruto, en ni osedak kodwa maber kendo osedhi kodwa maber kendo odhialowa kaka oganda. En kwayona ni Muma wacho ni ka ng'ato otimoni maber to ok itimne marach. Nikech kitimone marach to chandruok kata midhiero ok rum e dhodi. So en kwayona ne oganda ni Ruto osetimonwa maber kendo osedhialowa. En okang' ma wan be koro nyaka waduok berno, wachul ber gi ber. So kochopo higa manyien, wasewinjore gi jotelo mathurwa ni kaka oganda wabiro riwe lwedo mondo omed tayowa kaka osebedo kotayowa. Ni sama jo Kenya mamoko yiere to wan be watime nade? Wayiere, wariwre gi jo Kenya mamoko e lwedo, wariw jo Kenya mamoko lwedo mondo thurwa kendo pinywa mar Kenya omed dhi maber. Nikech en jatelo moriwo oganda te. Kwawacho maendeleo, ok otim thurwa kende, otimo e gwenge mamoko bende te. Kwawacho nafas mag tije momiyo yawuotwa gi nyiwa, otimo kamano kaka otime thurwa e kaka otime e gwenge mamoko. So en jatelo manigi paro maliw mar tero Kenya mbele. Erokamano ahinya Katibu kuom yudo thuolo mar loso gi Ramogi TV. Aparo ni mano ema koro kelowa e giko mar twak marwa achiel kachiel. Gi thuoloni, yiena mondo walor gi kanyo. Nyinga en George Bati Oriti masani. Erokamano Katibu.